Mano bende makelo maesa abirie wang'e marudie chieng' biro ni achiel kachiel kokale nyakalondo mari mar Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien gi Copebank. Machiegni to mokwongo mage thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Obila e sub-county ma Kuria West tema pedha ne jago moro ma ikeni e diere mabende no bambo kendo nego mare majegni 50 odiochieng' manyoro. Komachielo bende en jatend migao mar somo Julius Ogamba osingo ni sirikal temo kar nyalone mar neno ni omenda mag HELB kod mago mabende chwalo ne jopuonjre skunde ochwal e samo winjore. Komiti mar thieth e od bura mamalo dhi nyime gi temo limbe ute thieth mantiere e kaunti ma Uasin Gishu matimo nonro ewi ohand uso nyarogno mabende tudo godo od thieth ma Medihill e kaunti no. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Obila e sub-county ma Kuria West timo nonro kata timo pedha ne jago moro ma ikeni e diere mabende no bambo kendo nego mare majegni 50 odiochieng' manyoro. Komanda mar obila ma Kuria West sub-county Ruben Kemboi no yango masirano kowacho ni achichno ne oringo molal bang' timo tim makoch makamano. Kemboi wacho ni nonro ma wiye motim yango ni achichno mabende min ode ne odok thurgi tok gwandruok mag udi ne omonjo dala mare otieno manyoro kendo bambo ma ochuo nego mare no kapok ne oringo ma olala. Mtu alikuwa anafuata bibi yake akafika kwa mother-in-law nafikiri tunaassume kuna kitu ilifanyika ambayo hatujui ni nini. Perekea huyo mtu we suspected to have done the heinous act because we hatujui but we only suspect me because he has gone underground and we are looking for him. Watoto walikuwa safe. Komanda mar obila no wacho ni min oda chichno mabende no ringo modok thurgi kalure kod gwandruok mag udi ne onge dalagi e kinde mane masira no timore. Wacho ni achichno bende no muko od marono ka mare no ka nyithindo ariyo ne yudo hinyruok e kinde monj makamano. Selin Mwita mabende en jachiw thieth e od thieth ma Bugumbe Health Center wacho ni okel nyithindo kata ne oter nyithindo ariyo mane yudo hinyruok e od thieth no kendo ne githiedhogi kapok ne giterogi e od thieth ma Migori Level 4 Hospital ni thieth makende. Tumepata wagonjwa kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi ambao waliumiza mtoto mmoja mdogo wa mwaka na nusu aliyedungwa kisu kwa uso na aligongeshwa kwa ukuta amebondeka kichwa, ndio tukamrifaa Migori. Tumewarifaa wawili Migori County Referral Hospital for further management and treatment. Jodak ma Kuria West sub-county okwayo obila mondo omi otim nonro mapiyo ewi masirano kendo mako achichno. Gichwalo ng'ur ewi rochruok mar arita e gwenge makono kod medruok e kwan lwenje mag kit chwech. So kitendo hicho tunakilani sana. Mimi binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Ningeiomba serikali katika mji wetu huu wa Mabera na viunga vyake. Mihatarati imekuwa ni mingi sana. Waweze kuingilia kati. Kama wenye wamefanya hivyo, kama ni watu wamefanya hivyo, kama mimi imenigusa sana. Kama mimi hapa nalaumu sana hiyo kitendo sana. Wadhi wechego mag somo kama wayudo ni jatenda migao mar somo Julius Ogamba osingo ni sirikal temo kar nyalone mar neno ni omenda mag HELB kod omenda monego chwal ne skunde ochwal e samo winjore. Koloso e mbalariany ma Embu e kinde nyasi ma Sidayanga romo mabende otisi ni 6th Education Evidence for Action Conference kod romo mokwongo mar jotenda migepe mag somo. Ogamba owacho ni migao no tiyo machiegni gi migao mar omenda mar neno ni chenro mag skunde bedo kod ng'ikruok moramora ahinya to e kinde penj. I wish to assure you of the government's commitment to accessible, quality and relevant education across the education system. As part of this commitment, we will continue to ensure that our education institutions and learners are funded in a timely and sustainable manner.
For universities, for example, we have recently directed that the universities review their cost of academic programs downwards. Ogamba bende oloso ewi lokruok masani dhi nyime sekta mar somo kama oting'o daro skunde mag junior secondary nyaka skunde mag primary, duoko piny kwan somo kata subjects mantiere lai mar somo mar CBC kod ikruok ne sidho ayanga senior schools. In basic education, for example, we've already rolled out key recommendations such as domiciling junior school in primary schools, rationalizing the learning areas under the competency-based education, and setting the stage for transition to pathways in senior school. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni apisas magarita ma piny Uganda omako jolupo 24 mawuok e dho wath mar Ingiti Suba West e subcounty ma Suba West e kaunti ma Homa Bay kendo kao yiedhi 6 mag lupo ka giwacho ni jolupo go ne okalo tong'. Otieno manyoro yiedhi 3 ne omaki kod apisas mag arita go mabende wuok e piny Uganda mabende ne rik timo kachero e nam Lolwe ka yiedhi 3 mamoko to ne omaki okinyi makawuono, gino mabende nokelo ywaruok e kind jolupo go. Kalure kod jakom mar dho wath machula mar Ingiti Barnabas Odhiambo, yiedhigo ne nigi jolupo 4 e yie ka yie e seche mabende no mageno kapisas magarita go owacho ni ne gikalo tong' nyaka pige mag Uganda, wach ma okwedo mokalo. Tabu mantiere Waganda oluwa gi neko Ingiti kani gimako ji nyaka dho wath mulu ni sani endi gimako yidhi wa mang'eny kabisa kendo nyoro ne gimako kawuono giduogo gimako joma lolu gi jomugingo koro gimako wa pile moko giwenwa thuolo yidhi gimako gidhigo gimako yidhi 6 ne gimako nyoro kawuono be giduogo gimako koro ok winj maber dhano sedar ka odhi Uganda turi makwar joge wa kama sani kata yidhi modong' Ingiti gin yidhi mok nyalo tin kabisa to jotendwa Oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachni mondo kelnwa department moro manyalo Ingiti kani manyalo bogonwa jogo. Gimako wi yidhi gineno ni yidhi ni dhi e nam mar Uganda to kwang'iyo Mulundu nitiere Kenya to koro gigolo yidhi gigolo gi Kenya koni to giwayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako nikech ging'e ni security mag waonge nam. To mondo mi wali ji 50,000 nyoro ochule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki e chiel the same year. Apisas mag thieth e kaunti ma Homa Bay bende koro jiwo jonyuol mondo ter nyithindgi ne chanjo mar typhoid kod kansa mar dho nyodo kata cervical cancer ne nyithindo manyiri. Jalup director mar nursing Scholastica Ogolo wacho ni chanjo mar typhoid sani yudore e ute thieth mantiere kaunti no ma Homa Bay ka oluwo ni en tuo mabende oselal kod ngima oganda mathoth ni mar jotuo yudo thieth ka tuono osenorogi. Oluwo ne nyithindo duto mantiere bwo higa 1 owinjore yud chanjo no mondo mi okony e geng'o tho makamago. Wasekelo typhoid vaccine no koro obiro bedo achiel kuom chanjo manitiere pile osiptende wa duto ma wan godo makendo in godo machiegni kodi. Koro typhoid vaccine ni ober kendo wadwa wacho ni ogeng'o tuoche mag typhoid. Typhoid en achiel kuom tuoche maneko kendo neko mos. Ibiro mana fwenye ka koro deko kata ka oseketho nyimbich kata ka osehinyo dendi kabisa moketho organs mek dendi. To koro kinde ni ka wan gi chanjo kata wan gi gima nyalo geng'onwa, koro wakwayo ji duto manie e county ni mondo wach mondo wabi mondo nyithindwa duto obi ochanji e kinde ni. E kinde ni nyithindo magik dweche 9 ema koro ibiro chuo chanjo ni e osiptende wa duto. Sechego bende owacho ni nyithindo manyiri mantiere kind higni 10 nyaka 14 bende winjore yudo chanjo mar kansa mar dho nyodo. Wan nyaka gi chanjo ma bende ber kabisa mageng'o tuo mar kansa mar ofuku mar nyodo mar joma mine. Chanjo ni iluongo ni HPV. HPV vaccine bende wamiyo nyithindo manyiri kochakore jo higa 10 nyaka 14. Kendo ka giseyude to koro gin gi rageng' mar
tuo mar kansa mar dho ofukoni. To wayudo ni chanjo ni wan godo e osiptendewa, to jopiny kata nyithindwa ok bi, nyithindwa manyiri ok bi mondo oyud chanjo ni. Percentage pod ni piny, to king'iyo tuo mar kansa moso tuo mar kansa mar dho ofukuno ni malo moingo. Koro wan warito nyaka tuo bi yudwa koko wachako thiedho, ma bende wathiedho e kinde modeko kaeto watho ka chanjo to nitiere. Komiti mar thieth e od bura mamalo dhi nyime gi timo nonro kata time limbe e ute thieth mantiere e kaunti ma Uasin Gishu mar timo nonro e wi ohand uso nyarogno ma bende tudo godo od thieth ma Medihill mantiere e kaunti no ma Uasin Gishu. Komiti no ma bende otelne kod laktar James Nyikal osetwa kod lakteche mag nyarogno e od thieth no ma Moi Referral mantiere gwenge go mag Eldoret, kendo gibiro dhi nyime kod timo limbe ute thieth mamoko mantiere e kaunti no kaka St Luke's kanyakla kod od thieth ma Ox e boma ma Eldoret mar yango adieri ma bende nitiere e wi ohala no mar uso nyarogno e gwenge ma kono. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Moko kuom jogo makedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa oseyo okang' manyocha jatend piny Kenya okawo mar chuogo komiti moyiedhi ma bende biro nono jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo kendo sirikal onego chul. Giwacho ni nitiere bede migepe mopogore manyalo nono kendo yango jogo monego beni chulo ma ok chuog kamati kata komiti machielo ma bende pod ibiro chulo omenda mathoth makore omenda mathoth mar timo tich machalo kod mano. Joja oko nigi ler mathoth ka ok e kaunti ma Mombasa. Kuna watu mwa gazeti juzi ati hao waangalie wale waliumia wakati wa maandamano. Hiyo tu tunasema ni kujaribu kupiga kampeni ya 2027. Mano Bradley Ouna manja kedo ne ratich oganda katwani okang' mar jatend piny Kenya William Ruto chugo kamati mar nono jogo ma onego chul kaluwore gi ng'anyo ma yando timore pacho ka en mana chenro mar timo ikruok ne yiero mabiro. Kama ni kuangalia watu wameumia ama wamedhulumiwa hapa Kenya, yataka iende back tu wakati wa uhuru. Watu wengi wameumia sana, utaki kuangalia. Why are you doing it selectively? Because unataka kuappease the youth ambao wengi wao ni Gen Z, wanaenda chukua kura, waambie sasa nimwangalia mambo yenu, watu watalipwa. Kanigiloso Mombasa, Edwin Shamir mabende en jakedo ne ratich oganda koni nitiere riwruoge kata bede migepe manyalo tayo chenro makamano ni mar gin kod ripode duto e wi jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi. The reason why I'm saying we don't need a panel, already under the 2010 constitution we have an office, an independent office, Kenya National Commission of Human Rights. They have all the data, even the Defenders Coalition. They have all the data which shows how many people were killed, how many people were abducted. There's no need kuleta commission in the name of proxies ya Ruto kukula pesa ya Wakenya. Gikoni en midhiero ni piny owacho ne wuok oko ayanga mar rocho ratich jo Kenya yor chielogi kod magina, kendo koro sani piny owacho nogono dwa tiyo gi usuru mar jo Kenya e lombo jogo mayande oyudo masira e kinde ng'anyo no. Hatukutuma the government waende wauwe vijana, wapige vijana risasi ya left, wakufe waende Kenyatta National Hospital, then akuja tuambie anataka pesa yetu from our taxes, from our own pocket, uende ulipe wale ambao wamejeuriwa. You cannot pickpocket a naked man. So don't come to us, we as the young people, who don't have jobs, who don't have empowerment. So we are telling you, we are not ready for panel, we are not ready for a commission, for the compensation. You cannot do a compensation before people get justice. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Gilipot ma joja oko ne wabedo kelo wa giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito magithond weche mabende ne waikoni. Obila e sub-county ma Kuria West tema pedha ne jago moro ma ikeni e diero ma bende no bambo kendo nego mare ma jagini 50 odiochieng' manyoro. Jatemigo masomo Julius Ogamba osingo ni sirikal temo kar nyalo ne mar neno ni omenda mag HELB kod omenda monego chwal ni skunde ochwal e samo winjore. Komiti mar thieth e od bura mamalo dhi nyime gi timo limbe ute thieth mantiere kaunti ma Uasin Gishu matimo nonro e wi ohand uso nyarogno ma bende tudo godo od thieth ma Medihill e kaunti no. Watudo koromo kanyo saa 8 kosochi kone weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge.
Mago ne weche manyien kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timoni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni jabak mar Harambee Stars Alphonse Omija owacho ni tuke mag CHAN 2024 sani koro nie tok Kenya kendo sani koro gigeto mana yudo point 6 kowuok kuom tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup